E chik gigi keto ni nyaka gibed gi register machingni. To nigise keto ni nyaka ji otigo kata gin gitigo. To essence of mar register no en ni samoro gik ma watiyogo computers gi ok nyal kata fwenyo lweti kiketo kacha. To koro ok onego tami to nyingi nitie. Koro mano e gima register machingni bro konyo. To mano dhi konyo ji mang'eny nikech kirango election manokalo nitie ji mang'eny kabisa nok nyal go ombulu nikech ati nyingi onge kacha. Emomiyo nomigi nafas nikech nitie register maching. To sani kaka gidwa wacho kata wach kwelo. Ing'eni keta ni tiyo gi KIEMS kit kende. KIEMS kit gi fail. Nitie moko ma maybe power battery dhi piny. Nitie moko ma iyudo ni gin mana gi shida. Mano bro ka waonge gi register maching ni to omiji thuolo ma ginyalo tiyogo. Ibro do ni the entire number mantie e KIEMS kit ni mofail ok dhi go ombulu. To mano gima nyalo kelo shida mang'eny nikech ng'ato nyalo tiyogo e court e doho to loko results mano doho no se announce. Ero kamana nya. Nyakwa Ramogi jo ng'ang'isi ni wapenji penjo e Facebook kacha.